Tukego ikoma Kenya ni Jatend piny William Ruto olando mar dhialo tim mar Harambee Stars gi mich mopogore motelo ne chakruok tuke mag CHAN higa mag 2024. Ruto singo mar chiwo omenda ne timno e kidienje, lendo mane ochiwo okinyi makawuono e limbe mare kama timno osebedo ka ogoye tach. Mana kaka jafwambo James Opondo japicha lero, jatugo ka jatugo biro yudo $1,000,000 e loch moramora ka gin gi thuolo mar yudo $600,000 kanyakla ka giloyo okombe mar tuke mag CHAN. Motelo ne tukgi mokwongo mar CHAN gi tim mar DR Congo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani chieng' Jumapil kochakore saa 9, Jatend piny William Ruto kelo mijing'o ne tim mar Harambee Stars. Ruto nosingo ne tim mar Harambee Stars ni obiro chiwo negi mich mar omenda, gino ma ineno kaka goyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $1,000,000 e tugo magiloyo, ka e tugo magiwuok e modhi jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $500,000. Timno mar Harambee Stars nigi thuolo mar yudo $60,000,000 ponono ne gichopo e quarter finals. Chopo e tielo mar nus finals biro miyo timno $70,000,000 ka mogik en omenda maromo $100,000,000 ma timno biro yudo ka gikawo kombe mar CHAN. So every game that you win, killer player $1 million, total $40 million. If you qualify at the quarters, same total $60 million. If you qualify at the semis, $70 million. If you qualify at the finals, 90. You're the total 600 and something million. Sasa mujipange. Do you have a deal, my friend? Eromono mane otimo achiel kachiel gi jotugo, Jatend piny William Ruto nojiwo tim mar Harambee Stars ka achiel gi coaches magi mondo otim maber kolero negi ni jo Kenya duto nitiere tokgi. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars. And our slogan is Stars must win. Bende nomedo wacho ni singo mane chiwo mar piny Kenya bago tuke mag CHAN ka achiel gi mago mag pinje Afrika higa mar 2027 en gino mane otimo gi chia kogeno ni obiro miyo Kenya bedo e rang'iny gi pinje mamoko. Kotelne gi kocha Benny McCarthy mawuok e piny mar Afrika ma milambo, Kenya lao simbo mar kawo kombeno kuom thuolo mokwongo. We just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. Tukego ma obag kanyakla gi piny mar Tanzania gi Uganda liet koro ni kuom jotugo mar nyiso kit tugo makare kendo kawo okombeno. Singo mar omenda ma opedhe nyim timno geno nitiere ni Kenya biro goyo kang' maduong' e tuke mag CHAN. Tukego chakore ayango chieng' makawuono e piny mar Tanzania kama tim maduong' mar Taifa Stars biro rakore gi tim mar Burkina Faso. We are all behind you. Please make us proud. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.